Nyakorongwa jonka moro moro mintiere dakika oskadho 35 tok saa 10 mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet nyinga Sharon Ong'ao. Gazet okinyi ma kawuono nitiere kod thor weche mopogore opogore. Standard anno ka giketo thor wach mano motenre kod gwandruok mabende osebedo e kind kambi makeyo teko e pacho ka mano mar Kenya Power kanyakla kod kaunti ma Nairobi. Anno ka giketo tipo mano mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja to gindike mana ni garbage governor. Aya, Daily Nation to koro ondiko ni Ruto's Battlefronts. Man kaluwore kod midhiero makoni kod kocha mabende jatend piny Kenya osebedo ka yudo e kinde mabende osebedo kod mana kochwalo tije mage e pacho ka. Okan kenda antiere gi Raymond Jowi mabende njafombo wadwa. Raymond, ichionade? Achio maber Sharon. Atemo ng'iyo gik ma samoro de miwa mor. Okane samoro ywak ng'enya kata kamano diching manyoro. Nyi Kenya Harambee Starlets no goche piny Tunisia. Neno ka nyaka ker oro ne gipoch gi pak. Ng'eyo Warabu ing'ega ng'eya gi kaka samoro gitimo ga gigi. Ne en game matek kata kamano nyiwa no yudo loch. Kendo en mor mane jo Kenya ne goda ahinya mwano tok kane gisego amodhi pacho ka endi ma ji mang'eny noseng'ado ne gibura ni kugodro pacho ka to kudok oko. En koro mana achiel kuom samoro gima no unite jo Kenya. Otherwise ang'iyo kata oboke ma kawuono mana kaka iwacho no. Aneno mana garbage governor, aneno lwenje magoyo Ruto. Omiyo ok ochiwo maber, ok aneno rach moro. To kinyiswa ni Harambee Starlets samoro ne nyikwa Ramgajwang' moko neno adhula makamano ne giyudo gunde adi? Harambee Starlets en team mar Kenya mar joma nyiri. Ne giloyo Tunisia gol 1-0 kata gima omiyo tugo ni koro nomoro jo Kenya ahinya Sharon en ni e kinde ma tugo ne dhi mbele referee nomiyo piny mar Tunisia penalties 2 te e tugo achiel no. Kata kamano jagondi jo Kenya mano iluongo ni Lilian Awuor no save penalty 2 go te e different minutes. Mano gima nomiyo jo Kenya mor kabisa nikech gini penalty kosemito mano is almost a goal. Tido ka jagol jo Kenya nyako ma tina yenye osebo penalty 2 omiyo tugo no rumo 1-0 omiyo piny Kenya dhi atua machielo. Poch gi pak Nyakorongwa ni team mano mar nyidendni kata na nyidendi pacho ka mano mar Harambee Starlets. Mapio aparo no kiny makawuono wacha gi The Standard pile ka pile wajachako gi Daily Nation. Thor wach mabendo mi peke gazet mano mar The Standard Nyakorongwa iwacho kanyo ni garbage governor. Ondike kanyo ni Nairobi County Boss Johnson Sakaja. Bende koro ng'ini seyo mosebedo ko yudo makoni kod kocha koro tipo maneno koketi oket pitch governor kanyo to pet pitch mana ka Jakwara Mugajang nyalo nene oket pitch governor to ket pitch lorry mano mar taka mutingo taka. Ing'eyo apani governor Sakaja osebedo gi midhiero mopogore ahinya to kowuok kuom seyo mosebed kimiye kuom koso chwalo tijege yo makare. Ing'eyo noyiere gi otiko mano mar duond buch UDA. Kata kamano neno ka tok mosedonjo od bura tie gimoro achiel mano kuongo timore ne Sakaja kodonjo e tich mokuongo. King'iyo number of MCAs ma Nairobi ido ka ODM no kawo kweth mathoth kata governor MCAs mang'eny. Ting'eni the moment ma MCAs mang'eny ni konchiel tido kata ka gik mang'eny kata decision making mathoth ei od bura kata assembly mano ma Nairobi nonindo nyakonchiel. Koro ido ka gima ne gikuongo timo mokuongo en ni yiero mano kuongo tim oyier speaker Okode mano ne ja ODM, oyier jotend kweth mathoth, oyier committees. Ido ka ng'eny gi duond buch ODM nokawo. To the moment misedonjo kaka governor to speaker ni oyier gi the majority magin opposition. Committees mag assembly mo chuno okawo gi the majority magin the opposition. Ido ka migosi Sakaja ne onge any option than to lie low nikech anything ne nyalo timore samora mora ma joko buoge to ginyalo timore gimora mora. Omiyo kanyo kama ne governor Sakaja o lose god authority mare kaka governor ma county ma Nairobi nikech nodonje telo ko onge jolweny moromo. Nyaka gie kanyo osebed kigoye lweny kotenre koda weche mopogore ahinya to Sharon ni dak Nairobi kaendi inyalo neno kata odiochieng' achiel kata 2 tok ka koth chwe matek. It is messy all over and nini garbage and all and everything. Chwalo weche go mag tije mag dongruok ido kosebed kiseye. Koro aparo ni kinde ma koro ne jo Kenya Power gi 10 county ma Nairobi odonje lweny ma koro odhi opuk taka e apisi mag jo Kenya Power.
garbage ni jandiko ni ayuda opportunity maber mar describe governor kako sebedo kogombo owe ponde tok taka ni nikech maendi en gima koro luonge ni garbage governor nikech taka mano olno kata kamano gi iye kwa ng'iyo hiye gimotemo nyiso ka endi en ni onge gimose offer in terms of leadership to koro en mani koro semanya thuolo ma mondo mi oluonge gi nying maber minyalo luonge godo kaka ng'ama tich otamo kata ng'ama tije yomba koro noyudo thuolo kata kamano kwa duoge subject mar gima oket ka endi en ywaruok mosebedo ka dhi mbele e kind Tend County ma Nairobi kachiel koda kambino makeyo teko stima pacho ka endi Kenya Power gima nawacho ka en kelo shida maduong' en monopoly ma Kenya Power ni godo nikech okada Tend County ma Nairobi kende kidhi kata e migawo mopogore mano mar pi iyudo ka samoro pi ong'adi kipenjo gimomiyo pi ong'adi ni bills no accumulate mar stima apani ber ka koro waket alternative manyalo chiwo competition ne Kenya Power kokamano to wayud surplus offer mano ma kowuok kuom solar. Ting'eni wach makama bende jod bura notwakie odiechieng' manyoro mane od bura maduong' ma pacho ka manyaka sani idwaro mar mondo mindhi jal ma bende nochiwo orders mar mondo mi odhi opuk taka e nyima pise mago mag Stima Plaza. Opogore kata gi taka mano nini iyudo ka odiechieng' athi en odiechieng' manyocha kopogore gi taka ni ne gichage yawo dag minyaga mokere e alwora mar log tich mano mar Kenya Power apani nyaka gi sani weche mag dhiedo kachiel koda weche mag golo order gi ok bi konyo nikech magi are two entities kata migepe ariyo madito kendo mochuno ahinya e tije michwalo ne japiny e kaunti ma Nairobi koro kinde mabende koro ywaruok ni biro medo dhi nyime apani gik mang'eny biro medo kethore giluong ka jotelo e apisino mar Kenya Power gi Governor Sakaja kako osedonjo kaka jatelo maduong' kaka boss ma kaunti ma Nairobi okel jogi te kamoro achiel mondo mi giwuo ging'e kaka inyalo punguza bill cha mondo mi weche gi nikech ka gidhi mbele gi ywaruok kama tidhi yudo ka gik mang'eny dhi timore ma dhi hinyo japiny. Kapok odhi gazet mar Daily Nation nyakwarom Gajuang' wach moro bende nomi pek mana piny kaendi konyalo ng'iyo gazet mano ma The Standard piny kaendi weche motenore kod somo ing'eni jowi kinde mana wantiere e sikul niwacho ni joma oyudo C+ kinja puonjore to yudo C+ and above inyalo donjo mbalariany sani koro buok nitiere ka nyakwarom Gajuang' tok ka koro iwacho ni nyithindo manotimo penj mar klas 12 mano mar higa mar 2024 kidek rem chope mbalariany jok mane yudo C+ neno na gin kwan 99,338. Ing'eyo Sharon ke ng'iyo gini matut nase gagomba ka gosiep na moro ma ni e sekta mar puonj king'iyo gima sirikal temo timo malich kabisa en mondo mi oket mise mar new curriculum mano CBC tiyudo ka CBC dwaro mare maduong' en duoko ji mondo mi kika focus iluongo ni result based kata ratings kata ranking ngeni chon kane in number 1 timor makara in number 1 man gi 230 timor nikech in number 1 tapani gima sirikal temo timo Sharon en mo temo golo e wach mar timo ranking kata wasomo for exams ido ka mokwongo ne ndalo moko kata chien kanyo higni moko 2-3 mokadho ido ka ndalo moko ne nitiere kaka ji noyudo D kabisa mang'eny to immediately ma ji yudo D kabisa to sirikal mokwongo golo statement kawacho nang'o kik ujali unyalo dhi e polytechnics unyalo dhi vocational trainings unyalo dhi colleges ma kamano mondo mi uchag gi tije lwedo apani dwaro ma sirikal ne godo ka ok wang'iye yor ubaguzi sirikal dwani mondo mi ogol ji e wach mar focusing e white collar jobs nikech ji chon nong'e ni kirem e kidhiye polytechnic kirem e kidhiye college to giseyudo ni kata ka gitem mondo mi ji orem by default tiyudo ka skunde mang'eny samoro nitie kaka pod timo 1-2-3 mondo mi ji odonji e mbalariany tapani koro sani ma gisechako ni mondo mi jomo yudo nyaka C+ mondo mi odogi kik donje mbalariany an apana nyalo support mano ni mar maendi achiel kuom gigo ma bende koro dhi duoko ji e college sami se dhi e college kata sami se dhi e polytechnic focus mokwongo en tije kata somo tije mag lwedo apani ka watimo maendi kokwa bedo gi ng'ur kata kokwa bedo gi ubaguzi ahinya to dwaro mar sirikal kigi rem kata kigi fail student by
by design. Bende okang' machielo bende noneno kanyo ka jatend migawo mochung' weche mag somo mano Migos bende wacho ni kwan mago mag jopuonjre ma bende osebedo ka yudo C+ osebedo ka medore mbalariany mopogore opogore ting' ma bende koro sirikal ok nyalo. Kuom ranyisi Nyakorom Gajwang' iwacho ni mar mondo mi sirikal sir iwacho ni jopuonjre moyudo C+ gidwaro siling bilion 26 mano higa ka higa jopuonjre moyudo C+ and above. E penj mar higa mar 2024 noneno medruok mag jopuonjre ma bende koro noyudo C+ and above ma bende tero gi mbalariany. Kwan mag jopuonjre ma kamago ne gin 246,391 ma wachore ni en medruok kipimo gi higa mar 2023 mar 45,000. Koro giwacho ni chal mar ochumi bende ma samoro koro miyo kata na piny owacho ok desir jopuonjre mathoth e mbalariany. Ing'eyo gima pane sirikal otimo marach kaendi en ni gikwong giweyo ma nyithindo gi okungo kadho mondi mane gin gi expectation kane ging'eyo ni cut off point kiyudo C+ to dhi e mbalariany. Koro ing'e ni psychologically mondo mi ang' prepare jogi nikech ng'ato samoro kosebedo gi high expectation kata geno mamalo gima nyalo duoke piny kata nyalo miyo o fit in kore situation no en bende kichak imiye another alternative hope. Tiyudo ka maendi nyaka gie sani koro gin gichako wacho wach pek, wach uchumi, to ma samoro nyathi ma jenzi manotimo penj samoro no ok dwa winjo. Idhi yudo ka magi eki koko megi mana puonj makare mo explain negi magi break down gimomiyo dhi e college ber, gimomiyo dhi e polytechnic ber, gimomiyo dhi institution below university ber. Idhi yudo ka ji mang'eny koro mae kwan mang'eny ji 99,000 kokiwuoyo kodgi maber miyo gi understand gimomiyo koro kidhi e mbalariany. Apani sirikal onego bed abeda categorical to wach ni from now cut point en kama mondo either ji aim high nekech pod universities pod bro exist, colleges pod bro exist to wakita kita level playground obed maber ok ni ka ng'ato osetieko kokinyise ni oyo miyudo ni nyocha wang'eyo ni dhi kata kamano wang'are ibro chopo kata kamoro ma saboro kata ng'ama yudo B steady ichiego kindo ni koro B steady ok dhi university kata kamano Nyakorom Gajwang' wang'e ni nyadendi Joyce Oduor dhi bago twako tende kod chal mar somo gi welo mago jolonyoch mag somo e chenro mano mar mbaka oromo kapok waringe gazeti mano mar Daily Nation kitano ka sa mayo wang'wa nitiere wach moro ka ma bende naneno ka nitiere ji adek ma bende nodhi e doho jogi mar mondo mi odonje kes moro ka. Iwacho ni allow us to make love, prisoners ask government. Nitiere ji adek mano moriwo John Wangai, nitiere Peter Goro gi Anthony Murimi ma bende noseringo momako bura e doho maduong' mamalo ka bende dwaro ni mabuse kata mna jok ma ogeng'negi ochiwnegi thuolo mano mar yudo conjugal rights. Ing'e ayasome mana sama adonjo kani po mana ka yelo ito boke mar adek ni to mane gimogore wang'. Ing'e nano kadwa wuoyo weche mag jela nyene kichan nyaka ne nyola pok omaka kata nini but aparo ni chopo e stage moro ing'eyo tijo moko bembe achi koro kata ka ng'ato kaka in samoro kata ni riembo to kiriembo to gachi oyudo kata oyudi gi mistake to samoro pilka no oteri e do to be oseng'ani kata buch twech kata mana kata mana ka en dweche adek ing'eni in kaka Sharon wach mar ni dhi e jela gang'o ginigo mago gik mane pod onge pachi be pok nini then koro kidhi to pok idonje jela koro mana tema kelo example nitiere jomoko ma criminal charges gi ne ok odhi kata ne ok tali gi psychological nini gi setup gi nikech ing'eni ng'ama kwalo gi bunde en ng'ama kwalo kong'eni in either way inyalo maka anytime kata inyalo nega koro psychological but iyudo ka nitie jomoko ma otimo makosa moko ma dholuo wacho ni mag both no both ne kamano to yudore e jela nitie joma bende noyang ne gi wach to giyudore e jela then idhi tiyudo ka ong'adni buch twech kata mana higni 4 gi in ng'ama nomaki abruptly oteri niseng'iyo gi maisha ni ma kawaida kidhi e jela kuchocho koro gik moko te ochange. Apani it is high time nikech kata kiwacha adier Sharon nitiere weche moko mwasebedo kata kwaluo kata kisebedo kisome mbui mag weche mag terruok gi jinsia machal jela kuno nikech iyudo ka uno dhi udhuru e male prison kuno with the time ipoka gik moko ma chako machinglo go ochako crop in koro apani it is high time mondo ka gikwayo haki gi
mar bedo achiel gi johera magi. Nikech aneno ka Peter iwacho ni John Wangai, Peter Goro kanyakla kod Anthony Murimi bedo Anthony Mabuse kata mana jok ma otwe od ang'ech gin bende gin mana gi ratiro mana kaka jok mamoko. Gichiemo, giluokore, gitimo gimoro amora. Koro normal cycle gi mar dhano is normal. En mani koro gima timore ni koro pachgi ema koro keti under operation wane kaka buro kamano buro bedo kadhi nikech naneno ka gidonjo ne kanyo migawo mochung' ne arita kwe gidonjo ne Kenya Prison Service kanyakla kod apis Attorney General. Kopogore gi mano Jowi, wadhi ne gazet machielo Daily Nation. Daily Nation Nyakorom Gajwang' thor wach mabe naneno komi pek gichiwo kanyo tipo mano mar jatend piny William Ruto to gindiko ni Ruto's Battlefronts e kinde maben jatend piny temo mar mondo mi odhir chenro mage mopogore opogore sirikande mag gwenge mopogore opogore pachoka bende entiere gi akwede. Iwacho ni nitiere chilo mabende miene iwacho ni midhiero bende opong'. Wachaka nyocho ni rebellion by former DP Rigathi Gachagua. Wang'ini jabaranja lup jatend piny mano Rigathi Gachagua kinde ka kinde osebede mbui osebede wang' jowi gi nyakalondo mopogore opogore seyo ne piny owacho. Ang'eyo weche ang'wen madito gite. Rebellion led by former deputy president and ending problems in the health sector, midhiero mokrum migawo mar thieth, wechego mag miyo sir mag omenda nyithi mbalariany mano university funding, then gi regional crisis mago tudruok e pinjego maoko decisions mosebedo komek. Anyalo wacho ni kuom gik moko ang'wen gite achiel kende mano onego bed ni en midhiero makwako jalup ker ma en rebellion mano mar Gachagua. Nikech siasa to kawaida ng'ato ka ng'ato kadwa yudo outfit ne to yedha nyako kwed konchiel kata nyako owuok konchiel modong' gite ok akwan gi kaka midhiero takwano gi kaka gik ma en owuon emokelo kende nikech kanodonje telo to noyudo ka wan gi NHIF dinowe golo NHIF dine onge midhiero mar SHA kawuono bende odiochieng' mar ang'wen ma bende koro SHA ok tie suptende mag ji giwegi. Aya kichak idhi e university funding model ne wan gi HELB dinowe golo HELB dine obeta system mos alafu regional crisis otime ntiere koma se ntiere koma sire awacho ni gik moko adek gi ene mokelo kende nikech magi gik ma anyalo penji kata in do they have solutions be gin gi solutions gi minyalo timnegi to anyalo nyisi ni yes. One, health sector nonego we NHIF for the time being kata ko rectify to nonego oloke in bits. To wach midhiero mago ma iwacho ni regional crisis mane Sudan gi DRC bende kiwinjo kata kaka oganda moko bende lose mbui giwacho ni masa moro momiyo ni piny Kenya nok oyudo konyo e weche mag tudruok e pinjego maoko nikech iyudo ka mokwongo piny mar DRC Shikedi noseyo migosi Museveni gi kachiel koda mano mar Rwanda mama Paul Kagame to iyudo ka migosi William Ruto e jakom mar pinjego mag East Africa mano nego beno kelo jogo kamoro achiel. Iyudo ka romo mokwongo mano kwong keti migosi Shikedi noko yuoro bang'e oduogo biro to donjo e online noko dhi physically. Koro iyudo ka jakom mano mar pinjego mag Afrika ma ugwe William Ruto kosebedo ng'ano mariwo wiji kanyakla. Iyudo ka samoro nitiere interest mopondo ma samoro gidhiro duogo yangore bang'e gigi eki samoro biro rocho kata winjruok mar piny Kenya gi pinje mamoko kata yiero mar AU ni to kata decisions mamoko manyalo biro bedo made in terms of economic decisions kachiel koda kata relationship tu monego bed ni bede pinje gi maoko. Aparo ni wenge duto te nitiere ir jatend piny Kenya kata bed ni nitiere migepe mopogore opogore pachoka wang'e nitiere migawo mar thieth migawo mar somo migawo mar arita kinde mamoko tingten mare kaka jatend piny Kenya mar neno ni sectors duto te otiyo makare wang'e nodong' mana gi higni 2 kende to odhi yiero maduong' mabiro koro akeneno kang' mane ma bende biro bedo kokawo mar luoko sectors mopogore opogore ma bende midhiero nitiere. Jowi waring mana mapiyo piyo nikech aneno ka sa bende ringo sa ma wang'wa wadonge ni matin ne dakika 5 mondo watiek nonro mar gazeti e ite mar adek ne Nyakorom Gajwang' kawuono en odiochieng' mar ang'wen ka bende nitiere chochni makoni kod kocha
e ute mag thieth mago mag ji giwegi bang' riwruok mago mag ute thieth mag ji giwegi rufa nogolo services ne giwacho ni SHA okumba mar SHA ok bitigo de ute mag thieth mago mag ji giwegi kaluwore kod gope ma bende piny owacho nitiere godo. Ing'eyo gimomiyo koro gir SHA ni ambe koro aneno ka en gi shida ahinya nikech iyudo ka NHIF ne inyalo chul $500 ne joma samoro mane bei mane chulo to ka samoro kata dayo moticha ne nyalo ng'ang'ana ket 200 ket 100 by the time madwe rumo 500 cha nie iye wedho tuore wedho kotuore ne gi oro pesa middle class mago jok matiyo ming'ado osara iyudo kata ka samoro ng'ato kaka an ni samoro ne nyalo ng'ada pesa to dhi kata higa achiel ka an pok adhi osiptal pesa no ne nitiere kanyo. Osiptende mag ji giwegi ne accept NHIF kendo ne giyie mondo me ka in gi nini tidhi thiedhi gi NHIF. Sharon sani koro gidagi wach mar SHA tiyudo ka middle class ema ng'eny ne thiedhorega e private hospitals. The moment ma private hospitals odagi SHA deduction cha onge kuma dhiye ok odhi SHA idhido ka ji mang'eny koro opt out of SHA which means ni deduction cha koro onge gini koro dhi timo ang'o odhi cripple SHA nikech koro onge chudo moro amora onge pesa ma gichoko SHA koro onge pesa emomiyo idhiyudo kata samoro kata ng'ato dhi bill en kaka moro manyocha waneno mar nyathi mane otho mane nigi tuo mar genetic disorder cha bill no accumulate nyaka gimoro $1 million to kidhi tiyudo ka SHA chulo mana 23,000 out of 1 million. Koro iyudo ka gigi funding process chronic diseases aneno kata ka jok man gi kute mag ayaki bendo ywak ni koro TB gi HIV osegol under chronic diseases koro duokgi ibiro tiyo gi pesa ni iwuon apa ni gik mang'eny mana kaka wach midhier ni makwako Migosi Ruto e page mokwongo ka donga penjo ni to be wan gi duoko wan gi solutions mag gigi yes wan gi solutions why was the rush nonego kawo time ne mano penjo maduong' to bende nitiere bende pogruok kaendi nikech koro piny owacho wacho ni gintiere kod gowi mar siling bilion 9 ne osiptende mag ji giwegi osiptende mag ji giwegi kokadhe duol kata mana riwruok mar rufa wacho ni piny owacho negi bilion 30 koro difference mar bilion 20 ni kanye giwacho ni ne gisechulo 10 moro mbele kanyo kata kamano gitamore wego osiptende mag ji giwegi otamore bilion 30 kanyalo accumulate nikech ing'eyo kata nyoro na winjo ka Migosi Raila Amolo Odinga wacho ka noseye ni notigi bilion madhi 9 e campaign mar AU to Migosi Raila Amolo Odinga nopenjo ni joma wuoyo gi okonge gima wacho be ging'e gima bilion en kore maduga penjo rania to jogi eki be ging'e gima giwacho be ging'e gima bilion 30 en to ka wang'e gima bilion 30 en to magowi manyalo timo ang'o e osiptende ko chule samo winjore ting'e nyaka gisani mwalosa nitiere moko kuom osiptende ma bende wacho ni gipodho nikech in kithiedho jotuo to komi pesa idwa chulo kata mana jotije nade jatuo teri si thiedho chango dhi ot emomiyo ni osiptende na ywak koro sani en mana ywak gi muodo lak jotuo ywak gi koni onge kony ma giyudi e osiptende mag ji giwegi. Chieng' moro na wabiro kaendi na mane wang'iyo boke kaendi gi Joyce ka wan gi japicha marwa kaendi oti to wasomo boke kaendi to wayudo ni omenda ma PC mar jalup ker osetiyo godo ochiegni chopo bilion gi wiye en mana gik moko ma bende ok inyal yango ne gitimo ang'o ka mago eko mitiyo godo apisi godo nitiere to ka chopo saa weche mag thieth ka chopo saa weche go mag funding model mag universities koro pesa onge karang'o matimore priorities chieng' moro ko wuoyo kaendi gi Joyce wacho ni gima timo Kenya ni we produce what we don't consume to we consume what we don't produce not only e weche mag chiemo but kata in services. Hadar mar mon ni weche adek bang'e walor nonro mar gazeta no ka sachelo seromo chal ka gima jalup jatend piny Kenya to kinde ka kinde odiochieng' kodiochieng' piny ka Ruto rugi mage mana ka pile en bedo rugi weche mopogore opogore kawuono Daily Nation ite mar 6 ano kanyo kondik ni Gachagua now hints at taking on Ruto in 2027 ano ka sesiro ni baba ka pono no chung mano jakom Raila Amolo Odinga nyalo yudo lemo mano mar tend piny e higa mar 2027 sani en bende chal ka gima koro olieko ni odwaro chung'e kom mar tend piny rom kanyo higa mar 2027 gi party mane dongo nowacho ni dwe mar 5 biro bedo koyango duond bura kata kweth ma biro bedo koringo godo dong duond buche mi isidho manyien
political register of political parties ema puodho nyaka gie sani ne gisetemo makia jenzi kia nango ka Mount Kenya kia nango mobedo rejected. Tigeni gimana gengo ne ngini duond buche to nyalo riwore gi kweth mora mora kohero gimana gengo ne en wach mano mar doho to kata kamano wacho ni as long as case en active doho gino ok nyal mone nikech wacho ni kata mana jatend piny mano William Ruto gi manen jatend piny higa mar manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta higa mar 2013 na gin gi case doho maduong' mano mar ICC to pod ne giringo mane kombo tend piny ngini nyaka bende wayiere ni as much as Jalup Ker Manothicho ko Rigathi Gachagua is aggressive and is a ground mobilizer to nyaka wayie ni to some point non in the class ne kichango onge kaka inyalo dhi mi los coalition tionge duond buchi ingeni no kungo convince ema Ker jakara jatend piny no dhi mo convince ni mondo gidonji gilos riwruok Kenya Kwanza mano ne coalition to kiduogo to kidhi ballot tido ka koro Kenya Kwanza onge ballot UDA manie ballot momiyo kwan jod bura te mang'eny no dhi duond buch UDA sani nie teko kata nie buo Ker mapacho kaindi migosi Rigathi Gachagua dhi chune nyaka gie sani ni either odhi gi DAP DAPK mano mar Eugene Wamalwa ma strong base ne ni Western kata odhi gi mar Martha Karua manyaka gie sani onge kata kwan jod bura moromo to sami dwa dhi gi NAK Kenya mama base moro gidaloko duond bura gidaluonge ni PDP gima notimore marach manyaka Rigathi Gachagua yie ni yiero ma ne gidhie ma giyudo go loch no dhi koonge duond bura duond bura ma sani nyalo wacho ni nigi mbi e gwengo mag masawa mar piny Kenya en Jubilee ma bende otelnegi koda Ker Uhuru Kenyatta Ker Uhuru Kenyatta ni neno kudugu matin pacho kae ni to setero joge Gachagua bende osetenegi sani bende nitie kaka uloso gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar neno ka ponono no nyalo donje kweth mare ginyalo riwore kanyakla an agombo ni mondo mi Rigathi Gachagua mobedo flag bearer mondo wabed gi two options Sharon mar Rigathi left mar Ruto right mondo wane ani mano sesa mar piny Kenya ka mar piny Kenya ni koro mia Rigathi koni to mia William Ruto koni ayier ng'at achiel to mano jo ODM be pok okelo ng'atgi wan koro yes kata kamano nyaka ronga jong mano koro ni kanyo Gachagua wacho ni en onge gima mone ringo he kom mano mar tend piny kata bed ni entiere gi bura ma bende dhi nyime e doho wacho ni as long as bura pod dhi nyime doho kalure kod pende chike mapacho ka katiba oyiene ng'ato mano mar ringe kom bendo ochiwo ranyisi kaka William Ruto kanyakla kod Uhuru Kenyatta no ringe kom higa mar 2013 kata bed ni gintiere case mano e doho mano mar ICC kopogre gi mano bende wach machiel mana neno e ite maraboro nitiere jal moro ma bende dwaro mar mondo mi othich oko damin wach maduong' mano Renson Ngonga e kom ka bende wacho ni bura maoro no chwale doho to noko yale yo makare asemo some kanyo endo Nairobi businessman mano koro ochwalo bura mondo mi koro gol DPP e weche go apani onge sekta ma weche mag mibadhi kwako ahinya kotenore koda weche go mag mit bilia soya ng'o gik mang'eny kopogore gi mano mar doho kachiel koda mano mar timo nonro weche go mag mibadhi nikech gine maginono mibadhi to gine jo mibadhi mokwongo ndalo moko na winjo kata ka ng'ato wacho ok en verified report to na winjo ka giwacho ni kata jok mochung' ne nono mibadhi go gibiro gi report kamili moting'o statistics mowuok kata kuom auditors to gibiro to ginyisi ni ma moyango kendo oseyangore gi magi prove ni kaka then ginyisi ni koro wawuo itimo nang'o blackmail apani nyaka gie sani jogi osekawre kaka jok moko ma untouchable kora pani idwarore bold men manyalo wuok oko mondo mi ochwal ng'ur makamagi nikech gigi timore to ng'ama nyalo wuoyo wigi onge ok wanya wacho ni mibadhi onge migepegi but gin tiere en mane koro ng'ama nyalo wuok oko openly mondo mi opetition kaka koro DPP ni onge kapok otego nonro mar gazete ite mar 15 aneno ntiere cartoon moro kanyo e ite mar 15 cartoon maka maneno kan ntiere mtoka machal mar ambulance oruombore piny kanyo to malo ne ondike ni SHA to nitiere jal moro ntiere wi mtoka moro madhi to piny kanyo ne gi spanners nyakoro mga jongo chegneno machinglo maka mana keni Raymond kaka jafwambo inene machal nade maendi ng'ama ni e wi gari ni en ng'at ma wang'iyo go pile pile kako jachung' e wi gari barabara imetoka Tulo imeingia Dardab imeingia mae kako uwe pile pile en ga e wi gari ng'ani jama chinglo ntemo wacho ni
kama kawaida en ga ewi gari pile ka pile i barabara aneno kata sama ne Joyce timo weche manyien ayudo ka nyaka koro jalup no chako wuoyo kako lakini bi realize gino gichako wacho jalup ne bong'e yore ochako ni jalup ne bong'e yore koro machiengro ni mana kwa tieko jatend piny pile pile en ewi gari every weekend i barabara i nini mnataka hii to sechego ambulance ochopo kinde duto wang'e ambulance kobiro to biro gi ng'ama either tuo ng'ama ohewore kata ng'ama osetho to king'iyo piny kanyendo to osetem los gini manyaka spano tur gimoro amoro tur mokol in short gitemo wacho ni sama jatelo ni osike ewi gari ka promise gini gi gini piny kaendi wechego mag thieth okethore weche mag thieth ni iluongo nang'owa e kind akuru gasumbi kata chunye gudo weche mag thieth chunye gudo pacho kaendi mae gima jama chingro temo wacho ni sama wan ewi gari mwa singo weche ga achiel ariyo adek weche mag thieth to kethore pacho kaendi kata tem mana iloso ni kawuono spanator ichako losi spanator koro waol en mana geno maro ni inyalo rie sekta mano mar thieth nikech adiera makende jowi ng'eni kowuotho oko ka ok inyal ng'eyo chal mano mar pek ma bende oganda kadha nyaka idonje ute thieth mopogore opogore ekibiro bedo king'eyo chal mano mar weche mag thieth nyaka sani ka iwinjo kata mana ni tuoche matama ji onge kata mana kaka konyre kaluwore kod ng'ikruok mano mar okuma mar SHA odiochieng' manyoro naneno ka ocha ni Deborah Mulongo Barasa mano jatend migawo mochung' weche mag thieth nochopo e nyim Senate bende mar duoko penjo maket kod magi giwacho ni kata kizungu moro wacho ga ni change is better than sorry pile kata in kisikichwanyo ng'ato tisiko mani sorry kiny go kinja ka sorry koro gima jatend migawo mar weche thieth siko timo en sorry to kizungu wacho ni change is better than sorry lokruok oingo kwayo ng'uono pile ka pile gima jo Kenya dwaro neno en lokruok wadhi e chieng' moro osiptal miyud kaka wuono ng'ama odonjo idonjo ni to se nini to se timni kama to billing osetim to se nyisi ma SHA cover to weche thieth dhi maber to ka pile en ni we will jiol moso weche thieth gi weche somo aywaga pile ni magi migepe ariyo mochuno ma piny Kenya nyaka koro kete maino margi kokamano to wabiro mana medo dhi nyime gi ywak kwatieko nonro mar gazeta dwaro mar mondo mwatieki kaluwore kod chenro mano mar ohala nano kanyo kantiere Kenya Trade Week ma bende nochako odiochieng' manyoro nyakwarom Gajong biro bedo karumo chieng' tarik 28 mano odiochieng' makiny wacho ni Kenya to sign trade facilitation deal with Somalia ber mane ma bende biro bedo kabiro nwa kanyo nano ka jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e pacho ka mano Liki Nyanjui bende nochuoko Kiogirmiti mano mar neno ni ogol non tariff barriers mane kind tong' mar piny Kenya gi piny mano mar Somali mar mondo mi ogundho weche motenre kod ohala anawacho ni my is long overdue onge tiende mondo mi japiny Kenya obed gi visa obed keni gi passport e dhi e pinje ma mokiepo kode pinje Afrika kaber to agol barriers ahinya to makore gi trade gi gima wanyalo keto maina en wechego mag security emwa beef to wechego mag ohala to wagony thuolo eka wabiro dhi nyime kaka pinje mag Afrika jo wachni mogik watieko wachna mogik en ni nyaka gie sani warito consultations mano singnwa aneno ka samoro mano singnwa gi ng'a jatend ogai mar ODM Raila Odinga aneno ka samoro jaluongo ga jok moko ma aneno ka bet aneno Bill jasiasa kaendi aneno bende luongo rawera moro na Bok Elisha Bok arito ng'iyo gin moko kuom rawere matindo maseneno e paw siasa ginyiso ni to consultations ang'o tidhi consult jomage koso gibiro rito otherwise warito mondo wang'e aneni to tok consultation declaration gidhi make ang'o odiochieng' manyoro ogai mar ODM Raila Odinga nantiere kaunti ma Siaya kendo mabende pod wamedo somo paro Elisha Bok bende wantiere godo sani Cleophas Oluoch dwaro donjo kode bende nonro mano mar weche mag siasa nyakoro ngajwang' sa osekadho dakika en 9 tok sa achiel gi kanyo makelo e giko mano mar nonro mar gazet warado kende chal mar fuambo e chenro mano mar mbaka oromo jowi wagoni erokamano kuom biro kinde ka kinde e nonro mar gazet mondo bende samoro tek erokamano ahinya